Opondo Sine. Machiegni nyinga en James Opondo. Riwruok mar jopuonje KNUT bade marongo seyo piny owacho kuom rem oro omenda mar somo e skunde e wang' sa. Jagoro mar riwruok mar jopuonj KNUT bade marongo wacho ni rem mar piny owacho oro omenda mar somo ne skunde e wang' sa osekelo pek ne jotend sikunde e tayo sikunde gi, ma omedo ni bende oserocho chenro mag somo. Ma ne osir kod jakeno mar riwruok mar jopuonj KNUT bade marongo Benedict Misao bende okoni piny owacho mondo one ni sikunde obedo kod buge ma oromo mag somo manyasani mar CBC. Misao bende dwaro mondo jotelo e migawo mar somo olim sikunde kendo bed kod twak kod jopuonj mondo eka ging'e midhiro ma pod okwako somo mar CBC. Capitation. The government always delays, and pesa magi chiwo ok konya ahinya. Yudo ka japuonj oseholo gowi mondo skul odhi nyime. Then ni capitation wayudo in time. Then the running of the school and improvement within the CBC sector can also be there. Nikech yot mondo mi iyor gi yore mamoko, nikech japuonj must be innovative. We request the government that amount that is remaining up, which is more than the amount that they are releasing for co-curriculum activities, let them think twice and do the reverse, so that co-curriculum activities can run smoothly and equip these children more effectively. Teachers are straining, and I think we need more for CBC to pick up. And the best way is to come down to talk to the implementers, which is the teachers. They make a bit of the research so that the gaps can be filled. Curriculum design was changed, and when the curriculum design was changed, the reference books are still not there. Though most of the things that are there is soft copies, but we need to receive more materials so that the implementation of CBC can be realized at the primary levels. Dichuno mondo mi malo jopuonjre 200 e sikund sekondar ma Kipchere